Jatend migao mar thieth Duale oyango ni giloso chenro mar chako chulo gope mag yedhe ne KEMSA kowuok kuom agulu mar SHA dwe ka dwe kapok gichwalo omenda mar SHA ne ute thieth e counties. Duale mane twak kod jofwambo mag Ramogi TV okoni ni chenro no dhi reso duol makeyo gige thieth e pacho kaendi KEMSA e lwet counties madeko kod chudo mag gowi mag yedhe kod gige thieth bende. Judith Omondi leronwa wachni. E wang'o nyango wawuotho e chuny boma ma Nairobi warango ute thieth matindo chakre rang'iny mar dispensary gi paro mar neno kaka thieth manono ne jotuo mag SHA e bwo chenro mar Primary Healthcare Fund dhi. Kware dispensary watwak kod Dr. George Gatama ma en apisa mar thieth e sub-county ni. George koni agulu mar Primary Healthcare kopogore kod konyo jopiny e thieth manono osejiwo dongruok mag kar thieth makware. Through the FIF Act, we're able to ring fence our collection. We're able to improve the facility in terms of upgrades, beautification. We're able to solve human resource for health issues. We're able to employ nurses and even one nutritionist to cater for the large community. This is quite a busy facility. Each and every day we see more than 500 clients coming here. Ute thieth matindo gi e chenro manyien mar thieth ne oket chik mondo or pesa gi e bengi mekgi ma ok okalo e lwet county. Chenro magikoni osekonyogi e kwan mar jokenya ma ok tin ne milion 26 ma osendikore kod okumba mar thieth mar SHA. Milion 4.1 oseyudo thieth manono e rang'iny mar Primary Healthcare Fund. Ma kaka iyango kod jatend migao mar thieth Duale. Facilities, both mainly public, let me speak for public, dispensaries, health centers, all of them now they get their reimbursement directly to the facility. They don't go through the county treasury or county revenue account. Duale bende oyango ni gisechako twak kod counties mondo mi gichak chulo gope mag counties mag gige thieth ne KEMSA ka owuok e agulu mar SHA mondo duok piny gope mag counties leogo gino ma okoni oseduoko duol mar KEMSA piny. When SHA is reimbursing those facilities, they will cut the amount which was for the drugs supplied by KEMSA, so that we don't get a lot of into pending bill issue. So a lot of reforms is taking place now in KEMSA. We are also going to do a lot of reforms with the Pharmacy and Poison Board. We are making sure that there's something called in the system track and trace, so that the drug you are given in the chemist, number one, it must be dispensed by a qualified pharmacist. Magibiro e kinde ma pod migao mar thieth pod yware kod tend counties e weche ma opogore kama oriwo gope mag SHA maromo bilion 6. Judith Omondi, Ramogi TV.